ngumu kufanya usherati. Nakumbuka kabla nifuge manati, nilikuwa na wakunywa na ile koloni ya Versace. Squeeze a backseat, ilikuwa love seat. Smooth na manual unafikiria ni automatic. Tint kwa window muadhara ndo hatutaki. Hapo perfection tunaifanya bila practice. Mbele naona success, nafunga hat-trick. Mi ndo the chef Hapo mbele naona success. Umeona miondoko ya Japolo? Eh? Ati hapo mbele naona mimi hapo kwa success ndio nimesema. Leo niko jaba, kesho niko Wasanii wa Kenya. Bana kitambo. Wasanii wa Kenya watukuzwe. Kitambo nilikuwa mbaya. Eh? Kitambo nilikuwa mtu mbaya sana. Yaani umesema Nilikuwa rap yani. Mabaya. Real, real, real. The real OG. Ladies and gentlemen, without wasting time, it's been a special episode. Hii ni mwezi nyingine amazing sana. Special Wednesday. Eh? Each and every Wednesday is a special day on Nyaluo TV. But hii ya leo ni kubwa sana kwa sababu huyu msanii tunataka kumleta kwa hii stage. Anajituma sana. This is second day here. Eh? Huyu jamaa kuna ngoma yake moja. Ameniambia ati anaionjanga tu kidogo, anaonjeshanga tu mafans kidogo akiwa kwa stage, Na but inabaki. not yet officially released. Itakuja tu. Ladies and gentlemen. Let me just give appreciation to Meladen Upper Hill. Yes. Meladen Upper Hill is located along ili Chuo. Ni chuo. Tuambie anything unique at Meladen Upper Hill. Okay, Meladen Upper Hill inapatikana Chul Road. Opposite, naweza sema opposite National Library. National Library, Kenya Library. Yeah. Karibu na Capitol Hill, ofisi ya baba. Vyakula vyenye viko. Yani, vyakula viko, vyakula vimeongezeka. Hata kama hiyo niliwaambia Chinese food haikuwa imeongezeka. Yaani mambo yamebadilika Meladen. Na sasa si Meladen Restaurant, ni Meladen City Lounge. Meladen City City Lounge. Lounge. Yeah. Big appreciation our partner Manyala Auto Garage. For the good work of your cars, any mechanical problem, Naam. visit Manyala Auto Garage. Garage. Inakuwa kubwa sana. MC Japolo. Tunapoendelea kumbuka kuwa each and every Wednesday tuko hapa pa Talent Show kuanzia 8 p.m. Then tuko na special repeat every Sunday 5:30 p.m. Alafu hapa katikati ya wiki on Friday, each and every Friday we have Luo night that Luo night happens from 9:30 p.m. mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. Huyu msanii aliimba design anapenda bibi yake. Yes. Haezi dhubutu hata kidogo kumwacha. Na haezi cheat. Haezi cheat. Naam. Akicheat, ana cheat tu na mzungu. Wasanii wa Kenya. Anasema ni sawa kama lazima cheat bibi yake. Atamcheat na mzungu. No, no, no. Ladies no. and gentlemen, DJ Vix, are you ready? Hebu mkaribishe. Live on stage. Yes. Unajua ni kadogo kadogo hivi Willy kwa anafaa introduce na mtu mdogo mdogo. Wewe introduce kwa sababu unajua mimi nafaa introduce mtu kama Vidiman, Khaligraph Jones. Wacha nikupatie opportunity ya kuintroduce kijana ya kwetu. Ladies and gentlemen. Naam. Being a special Wednesday. We are happy to have on the second time live on stage at Talent Show the one and only Vinny Jakadier. DJ Vix. Live Dream Studio. Muziki umeenda shule. Vinny Jakadier. Baba Twins. Feli Engineer. DJ Vic Kasuku Rafaeli. Manyela manyo chahero kimakosa mama winja oko Quick Pass Logistics Limited. Victor Oyayo. Tena yudo lera nyathi gi masi we apimno kanda yo. Tena yudo wendo nyathi go mondi we apimno nage. Tena yudo wendo nyathi go mondi we apimno gandawa. Newa hero kanyo michieno mama. Pastor Ugundu. Newa hero kanyo michieno mama o. Osuna Jisumri Church. Newa hero kanyo moiri mama. Tena kao pacha mamiyo Oh, Bena Ugundu. Tena kao pacha mamiyo eto mama. Tena kao rieka mamiyo eto winje. Kukomo Udachi. Tena kao pacha mamiyo eto mama. Karapure kuna mokinyagole mogini chwanyago. Tena komelwana nyathigi masigini hinyago. Tena kome kudho nyathigi masicha motameti. Tena kome saba nyathigi vanso chamonge. Ima penyi wendo nyathi ka ocha mama. Okoth Jaramogi. Ima penyi wendo shemeji lera winje. Papu One. Ima penyi wendo nyathi jomoko winja o. Alan Wea. Ima penyi wendo nyathi jomoko mama. Fresh Nyasuba. Nyathiros Christmas. Amin Rosella. Elite in Focus Cameras. Joash Oboke. Wapi Ben Murabani. Teni miya hera nikech ang'o mama. Kolo Instrumentals. Teni miya hera nikech ang'o mama. Achuma De La Rue. Teni chiwo singu nikech ang'o mama. Wapi Daddy Major. Teni chiwo singu nikech ang'o mama. Ochudho da oko. Imiya pena ming'o kaweno ga o mama. Tena pena ming'o kawuono ga o mama. Imiya kwanyo poklo kaparo ni njugu doli. Aleko Goyo Kim. Tena kwanyo poklo kaparo ni njugu ginichwanya o. Tena kwanyo poklo kaparo ni njugu ginichwanya o. Nangitimo kama nyathi ka ocha mama. Nangitimo kama nyathi ka ocha mama o. Mama o o o. Abel Kochia. Wapi Achuma Kawashi. Engineer Pascal Odalego. Ima penyi lera nyathi ongo iwinja o. Ima penyi wendo shemeji lera iwinja o. Koso ale misiki loko tukang'eyo mano mama. Pino ale misiki loko tukang'eyo mano yura. Kose dayo ema lao endo tukang'eyo mano mama. Pina nyuola ema lao lera tukang'eyo mano. Pina nyuola ema lao lera tukang'eyo mano mama. Kose gowi misiki chulo tukang'eyo mano mama. Ohala mane misiki loko tukang'eyo mano oo. Ima penyi lera nyathi jodonga mama. Ima penyi lera nyathi jodonga mama. Teni miya hera nikech ang'o mama. Alfio Nyakach. Teni chiwo simu nikech ang'o mama. Teni miya hera nikech ang'o mama. Bishop Arthur Odasimu. Miya pena ming'o kawuono ga o mama. Miya pena ming'o kawuono ga o mama. Teni miya hera nikech ang'o yura. Mada Nyaralego Siaya. Teni miya simu nikech ang'o mama. Imiya paro chien kochako miyo doli. Miya paro nene kochako herawa kodi. Ne wabende liare kwaloso hera kodi. Ne wabenda kicha kwaloso herawa kodi mam. Ne wabenda kicha kwaloso herawa kodi mam. Teni chiwo singo kama mobedo nyathi maber. Teni chiwo singo kama mobedo yura. Barak Solibei. Teni keto singo kama mobedo nyathi maber. Sauti ni yake Vini Jakager. Salima Nicodemus. Salimia Regan. Madonna. Nakumbuka mpenzi wangu nikiwa Dodoma, bado nakumbuka mpenzi wangu mjini wa Bongo. Mamu nakumbuka tulipopatana mimi na wewe. Mamu nakumbuka Huno tulipopatana DJ Alex. Vini Jakager. Machiegni baba. Erokamano. Ebu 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 hiyo ngoma ulianza. Gonwa Lyrics matin yake tu kidogo tu. moko maonge niniyo. Bilwa bila maonge thum machien ni backplay bilwa go winje. Bado nakumbuka nini? Bilwa matin eka waendelea. Oh, nitie thum moro mabiro machiegni mbele ka. Uh-huh. Next month dwe mar ang'wen tarik 20. Uh-huh. Agolo thum adek manyien. Dichiel. Yes. Koro warito chieng'ni mibogonwago. Vini ne joma kiai maneni kawuono mokwongo. Vini Jakager en ng'awa? Nyingi mane matie kitambulisho, thumni ne chako kanye, to ineno koteri nade? Oh, nyinga wuon mane kitambulisho iluonga ni Vincent Otieno. Uh-huh. An awuod Ugenya. Uh-huh. Ugenya duong'. Wachno awacha. Awuod Ugenya Ugunja. Uh-huh. E gweng' moro ni Sigumre Ward. Sigomre. Yes, Sigumre Ward. Komwende. E anyuola moro ni Kager. Ai. Koro nying ma Vini. Uh-huh. Vini Jakager, there is a very unique story about you of which nilis. Wewe na moja mwanamuziki kubwa sana katika jamii ya Wajaluo mlikuwa marafiki sana, sijui kama mko related, mpaka ulikuwa unaishi na yeye. Siku yako ya kupika yeye anaosha vyombo, siku yake ya kuosha vyombo yeye anapika. Anaitwa Prince Indah. Ni ukweli? Hiyo ni ukweli. Indah ne en osiepna. Uh-huh. Wasebedo osiepe mang'eny. Uh-huh. Kwanza e gweng' wawuok e Wuok e gweng' achiel. E ward achiel, yes. Ema nani wa Prince Indah wuok Mudaho. Yes. In iwuok Uloma. Yeah. Bas. Unaona najua Kenya. Ajui. Na. Eh? Koro ang'o momiyo nikech diere moko chien kanyo ne aneno kutiyo karachiel. Itiyo kode mang'eny ahinya. Alafu baadaye aneno kiduogo iwuok. Ang'o mane otimore? Oh, Indah wasebedo go mang'eny. Uh-huh. Kwanza gima anyalo wacho en ema norwaka e field mar thum. Uh-huh. Kane wadak kode though na an natiyo tich machielo. Uh-huh. Koro ka en nodhi Kahema, Uh-huh. nokona ni bwana sa onge tiende ma mondo mi nind ot, wadhi waywe kama watiye cha. Koro kaka be nadhi Kahema naneno ka bende ne gigo ne mora. Gik mane itimo kanyo kaka gigo thum, yani instruments go. Koro with time an be nawacho ni ah, wa bende atim ang'o? Wa bende achak puonjra timo gini. Ichak puonjori thumni. Koro thumni puonjori ka Emma koso iduogi puonjori ka koro oseyawo band mare ma Malaika? O thum ka Emma nago mana ongeng'o, but no, nok ondika. Yeah. Yes. Naga, nabedo ka jalwedo. Iwacho ni jalwedo. Yes. Uh-huh. Nagoyo ongeng'o kanyo ema puonjra jawo matin. Uh-huh. Koro ka Indah ne yawo band, kanyo ema achako puonjra koro abedo motegno e ajawa. Uh-huh. Kawuok e ajawa ema achako go wer. Okay. Koro nabedo, an ema nabedo backup artist mare. To ere kaka iduogo iyudri gi Okoth Jarapogi? Masani koro e boss ni. Oh, being ni sani an kod Okoth Jarapogi, kanene awuok ka Indah, ok nawuok e yo marach. Being ni Indah wasebedo go friends, osebedo jatenda. Yes. Koro naneno ni ng'ato be kata kisomo kamoro, school be inya wilo ga. School be iwilo. Yes. Uh-huh. Koro maybe awach ni kana somo achako awilo school machielo. Okay. Gima anyalo wacho ni Indah en ja, en, en ema opuonja thum. Okay. Kopuonja thum, koro kane asebedo kanyo mang'eny, ema koro adhi tiyo go Okoth Jarapogi. Ah, okay. Ma nyaka gi sani atiyo gi Okoth Jarapogi. Mano ber ahinya. Koro anyalo wacho ni Indah en japuonjna mar thum, then Okoth Jarapogi ema otega e thum. Okoth ma koro e boss ni. Yes. En ema otega koro e thum. Ma koro sani pod ionge band ma mari, pod in under GK band. Yeah, pod an under GK band and Okoth Jarapogi. Iwacho ni chien kanyo kane udak kata kamoro achiel gi Indah gini, nitiyo tich moro. mochopo nyaka kama iweyo tijno ibiro chako idonje thum. Ka ipimo tich mar thumni gi tich mane itiyo maber, be thumni nigi ohala moro e ngima kose nena kama kaka ji wacho ni ng'ama odonjo e thum en ng'a olal? Thumni be en gi faida moro? Thum luwore ni idonjo e thum ni idwaro ang'o e thum. Ing'e ni ji donjo e thum gi yore mopogore opogore. But thum en ohala maber kendo thum chudo. Mana kiketo kinda miketo yie ni inyalo time maber. Tinyalo yudo ohala kata inyalo yudo gimoro maber kowuok e thum. Koro Vinny Jakager, what should we expect? Ang'o minya nyiso fans ni mondo expect? Ang'o mwageno ne kuomi mabiro malich ahinya? Oh, gi sani anyalo wacho niya, gi fans ga, gosiepega, beduru abeda patient. Dwe mar ang'wen tarik 20 agolo thumbe adek under Barikiwa Studio. Triple release. Yes, thumbe adek. Mano ber ahinya. Ka wachiegni tieko, nyise fan ni moro amora mawuochi kacha gimoro kod social media handles mari. Gi fans ga te, gosiepena mong'eya kaka Vinny Jakager, an akwayo mana support moro. To support minyalo miya ma muhimu sana e ngimana en ni inyalo dhi e YouTube channel na, i subscribe, ti like, ti share. Mano nyalo bedo ni ikonyo saidi. Erokamano. Social media handles magi? Social media handle mara en ni inyalo dhi e Facebook, atiyo gi nying mar Vinny Jakager, YouTube Vinny Jakager, TikTok Vinny Jakager, nyaka Truecaller en Vinny Jakager. Erokamano ahinya. Subscribe to our YouTube channel at Vinny Jakager. Bas. We come to the end of Lolwe TV talent show that happens each and every Wednesday from 8 p.m. Naam. And a repeat is each and every Sunday from 5:30 p.m. Exactly. The good news is that Meladen Upper Hill, also known as Meladen City Lounge. DJ Ovix, why should we come to Meladen Upper Hill? Why not other places? Why Meladen City Mbona Lounge? mbona lazima tukuje tu Meladen Upper Hill? Tuambie papa. Cause it's a very nice place. Tuko na parking. Yani magari yote. Yani umejua unapo address Luo community, unapo address Luo community, use the word ample parking. Kwa sababu Mjaluo anaweza kuja na Mercedes aweke hapo, arudi na Prado aweke hapo. Apart from parking. Okay, ample parking like you said. Then tuko na vitu poa poa Meladen. Food poa. So tusiende mahali yoyote, tukuje Meladen Upper Hill. Tafadhali, tafadhali. Huyo mwenye ananiwatch, mwenye anatuwatch hapa saa hizi, tafadhali usiende mahali popote. Naam. The place to be is Meladen City Lounge. Anytime, any day, there is only one joint in town, that is Meladen City Lounge. Victor I'm your Msafi. official host, Victor Msafi Kenya. Find me everywhere on social media at Victor Msafi Kenya. MC Japolo on all social media handles. Don't forget to subscribe Vinny Jakager YouTube channel. Just search Vinny Jakager. DJ Ovix. Toleka. Sauti ni yake Vinny Jakager. Salima Nicodemus, salimia Regan. Bado nakumbuka mpenzi wangu nikiwa Dodoma, bado nakumbuka mpenzi wangu mjini wa Bongo. Mamu nakumbuka tulipopatana mimi na wewe, mamu nakumbuka tulipopatana mimi na wewe. Tulikuwa pamoja tukitengeneza penzi letu, tulikuwa pamoja tukitengeneza penzi letu. Orega TM. Mamu uliniahidi mapenzi yako wewe Salima, uliniahidi mapenzi yako wewe Salima, nikakuahidi mapenzi yako wewe Salima, nikakuahidi mapenzi yako mimi na wewe. Mami lete chungwa cha penzi letu tule pamoja, mami lete chungwa cha penzi letu tule na wewe, lete kitabu cha penzi letu tusome pamoja, Lete kitabu cha penzi letu tusome na wewe Salima, oh, oh. Mama, oh, oh. Fred Oketch. Kweli uko wapi mpenzi wangu wewe Salima? Kweli uko wapi mpenzi wangu mama Salima? Mami rudi kwangu nyumbani kwetu tukae na wewe. Mami rudi kwangu nyumbani kwetu tukae na wewe. Mawazo mingi ukiwa mbali mama Salima. Mawazo kwangu ukiwa mbali Wewe Salima, Uchungu wa moyo ukiwa mbali wewe Salima, Uchungu wa moyo ukiwa mbali mama Salima, Mami rudi kwangu nyumbani kwetu tukae na wewe. Kweli rudi kwangu nyumbani kwetu tukae pamoja. Kama ni kukula tule pamoja mimi na wewe. Kama ni kukula tule pamoja mimi na wewe. Kama ni kucheza tucheze pamoja mimi na wewe. Kama ni kucheza tucheze pamoja mimi na wewe. Kama ni kucheza tucheze pamoja mimi na wewe. Mawazo sana ukiwa mbali wewe Salima. Mawazo mingi ukiwa mbali mama Salima. Nawaza sana ukiwa mbali mpenzi wangu. Rudi kwangu tukae pamoja mimi na wewe Salima mama, oh. Salima wewe, oh. Danu Ngayo, wapi Freedom? Kweli uko wapi mpenzi wangu mama Salima? Mama uko wapi mpenzi wangu wewe Salima? Kweli uko wapi kipenzi changu mama Salima? Mama unakumbuka ulivyoniahidi penzi lako? Kweli unakumbuka ulivyoniahidi penzi lako? Wenye chuki wachana nao tukae na wewe. Wenye midomo wachana nao tukae pamoja. Wenye panganga wachana nao tukae na wewe. Wenye midomo wachana nao tukae na wewe. Mama nauliza mpenzi wangu wewe Salima. Baba nauliza mpenzi wangu mama Salima. Baba nauliza mpenzi wangu wewe Salima. Rudi kwangu mama, rudi kwangu we. Rudi kwangu kipenzi changu wewe Salima. Solomon Atito. Rudi kwangu nyumbani kwetu wewe Salima. Uko wapi mpenzi wangu mama Salima? Rudi kwangu tule watoto mimi na wewe. Mami rudi kwangu tule watoto mimi na wewe. Uchungu wa moyo ukiwa mbali wewe Salima. Uchungu wa moyo ukiwa mbali mama Salima. Uchungu wa moyo ukiwa mbali wewe Salima. Mami rudi kwangu nyumbani kwetu tukae pamoja. Rudi kwetu nyumbani kwetu tukae pamoja. Kama ni kucheza tucheze pamoja wewe Salima. Kama ni kucheza tucheze pamoja mimi na wewe. Oh, rudi kwangu Salima wewe. Rudi kwangu Salima mama. Rudi kwetu tukae na wewe.